Josefa Ayubu, ile milimo yao ndo Lazaro. Jalime Waningima Wanimwandu Irema midu. Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh warruok erokamano kod okinyi machielo ma Nyasaye maduong' mar Israel osetimo. Uh, okinyi machielo mar Jumapil mar adek mar uh, dwe mar ochiko, Nyasaye mar warruok otimo ng'wono kelo ya ka nyadichiel kendo mondo wawinjre kodi kuom wach ma Ruoth oketo e chunya kod sani. An gi wach moro mathin madwa ni wagoye mbaka kodi. Ang'eyo ni okinyi ni ichiewo kingima, Nyasaye otimoni ng'wono gi odi gi kenyni. Jehova obedoni Nyasaye weche duto nyaka nyo wik chaki, nyaka okinyi machielo mar Jumapil. Kapok iwuok idhi e kanisa, to adwaro mondo walosie kodi matin kuom dakika moko 30, bang'e aweyi aweya to mondo idonji e kanisa. mondo nying Nyasaye oyud duong'. Uh, luonga Bishop Joseph Odindo, an wuod Seme Kakelo Kit Mikayi, ajal mowara jatich Nyasaye. Jehova mar warruok notimona ng'wono mar warruok, mi ayie ni Yesu Kristo waro, chango, pong'o kod teko mar Roho Maler. To warruogno emomiyo achopo ka kod okinyi mondo agoyi kodi mbaka kuom wuon warruok manotimona ng'wononi, mondo in bende kiloso winjo to timni ng'wono kaka notimona. Asomo weche ariyo mondiki e Muma. Mokwongo asomo e buk mar Ywagruok mar Jeremaya, Ywagruok en abich, matindo tindo abiriyo kod aboro. Alafu mar ariyo adhi somo e buk mar Mathayo, Mathayo bende uh, Mathayo en 15 matindo tindo 13 kende. Muma luwo e buk mar Ywagruok mar Jeremia abich matindo abiriyo gaboro wacho niya, Kwerewa notimo richo mathoth, kendo koro gionge, to wan ema koro ikumowa nikech richogi. Wasumbini ema tinde tiyo tiyowa, kendo onge ng'ama nyalo resowa e lwetgi. Oh, buk mar Mathayo 15 matindo tindo 13 wacho, Yesu nodwokogi niya, Gimoro amora mane Wuora mae polo ok opidho ibiro pudho. Kul wiyi mondo walam. Nyasacha Jehova mang'ongo mar nyalo mar warruok. Kristo asepaki kendo apuoyi, japuonj asemiyi duong' nikech iwinjori. Erokamano Ruoth kod okinyi machielo Jehova mitimo ng'wono ikelo ya ka. Ajatichni Jehova kaka pile ijatiyo koda Nyasaye to emomiyo isetimo ng'wono Ruoth mondo achak achop ka mondo alos kod oganda misemiyo thuolo mondo owinja. Wuoro maler asekawo jawinjo kod janeno manena kendo winja kod sani aketo e lweti. Jehova tok wach misemiya ni Wuoro maler itimnegi ng'wono. Jehova ia malo gi teko gineni kod wang'gi kitimo gik madongo ka nyingi yudo duong' mana kuom yie nyingi maler e nying Yesu Kristo ma Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo mar polo erokamano kod okinyi ma Nyasaye maduong' mar nyalo osetimo. Asomo weche ariyo mondiki e Muma e buk mar Ywagruok mar Jeremaya abich matindo tindo abiriyo gaboro kod buk mar Mathayo 15 matindo tindo 13. To we achak kod kama nachako go e buk mar Ywagruok mar Jeremaya. O Jeremaya ma muma mane Jeremaya oywak go kaluwore kod gik mane timore negi e piny mar Israel kata e piny mar Sayun. To Jeremaya noywak ne Nyasaye nikech ne githagore, ne gidak e thagruok, ne gidak e tich mag achune, kendo ne gidak ka gin jok machalo jok makwecho. Ne githagore ka tuoche malich omako ngimagi ma onge jal manyalo resogi. To chakre Jeremaya, eh, chakre Jeremaya, ywagruok mar Jeremaya achiel nyaka ang'wen, o, jogi ok nofwenyo gima ne timore negi kata kuma thagruok mane githagorego nowuokie. Wan gi ji mang'eny ma sata sani kod okinyi gisebedo gi thagruok, kata kamano giselamo Nyasaye to pok gifwenyo yo ma thagruogni oluwo mogore e ngimagi ma kata gitem dado to ok wuogi. To Jeremaya bende ondiko buk mar ywagruok e kinde ni ne githagore ahinya. To gi ne giywak ne Nyasaye mondo Nyasaye oresgi kata mondo okonygi. To ne giywak ne Nyasaye kuom higni buora. Kata kamano, ne gidak athaga e thagruok kendo pinje mamoko ne thagogi kendo pinje mamoko ne sandogi. Ne gidakie kum mar tich matek, ne gidakie kum mar achaye mar akweda, ne gidakie kum mar siko mag dhier mag mifwadhi, ne gidakie kum ma kata gima cham minyalo cham ne onge. To eka Jeremaya hango ywak ne Nyasaye. Kichako Jeremaya, ywagruok mar Jeremaya achiel, ne en en aywak, ne giywak aywaka pile, ne giywak aywaka, jo-Sayun ywak, jo-Israel ywak, jo-Juda bende ywak, nikech gik mane gineno e ngimagi kata mane gineno e pinjegi ne gin gik manyalo chwero pi wang', nikech ne githagore ka kech omakogi, ka gik mabeyo ma ginyalo bedogo ne onge, kendo ji pinje mamoko nochayogi kendo ne jarogi kendo ne kumogi nikech onge gima ber mane gin go ma bende ginyalo kwano ka gima gin bende gin kod gimoro. Duong' odog ne Nyasaye maduong' mar nyalo. To Jeremaya ong'o ywak ne Nyasaye. Giywak ne Nyasaye kuom higni, giywak ne Nyasaye kuom kinde mogwaro, giywak ne Nyasaye ka gitweyo chiemo kata ka gilamo Nyasaye. Kata kamano, onge gima nokonyogi, kata thagruok mane githagorego ok noweyogi. Ne giywak ahinya. To kwachopo e e ywagruok abich kama koro wasomo mabe mano bende em wach mogik kuom buk mar ywagruok, to Jeremaya koro fwenyo kuma thagruok gi tabu kod ajare gakweda wuokie. To owacho niya, kwerewa notimo richo kendo koro gionge. Tiend wachni ofwenyo ni koro kara kweregi ema notimo richo. Kata kamano, koro kweregi kod deyegi gi koro onge. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Ni kwerewa notimo richo to kendo koro gionge. To wan ema koro ikumowa nikech richogigo. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. Tiende wach ni Jeremaya oywak matek chakre ywagruok mar Jeremaya achiel nyaka ang'wen. Kata kamano, ne pok gifwenyo kuma thagruok kata richo momakogi kata kum ma gintie owuokie. To kwachopo e ywagruok abich, to Jeremaya koro fwenyo nadiera wasethagore kendo wasesandore, wasewuotho duge kendo wasenindo kech ka gima ber malong'o ma wan go onge. Kata kamano, koro an Jeremaya fwenyo, duong' odog ne Yesu ma Ruodh warwa. An Jeremaya koro afwenyo ni kwerewa notimo richo kendo ne gitimo richo mang'eny ahinya. Kata kamano, koro gionge, to wan ema koro ikumowa kendo nikech richo mane gitimo. Duong' odog ne Nyasaye mar nyalo mar auma. Kendo ofwenyo ka kinde koro osedhi, ka ji osesandogi, ka ji osekwedogi, ka ji osekumogi, ka dhier mag dala mag gunda mag siko osego tach e miechgi, to ok ne gifwenyo ni kare richoni en richo mane otimo kod kwere machon mane osetho ma koro onge. To eka richo mane gitimo cha ochier kuom nyikwayo kata ochier kuom nyithindo e tieng' mane nitie kindeno. To Jeremaya wacho niya, ni kwerewa koro notimo richo, to kata kamano gik sani koro gionge, to wan ema koro isandowa ni kata koro ikumowa nikech richo mag kwere. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. Wan gi mon kod chwo ma kum kod sang gi thagruok ma giwuothe, giwuothe e thagruok mane kwere otimo chien. Wan kod ji ma wuotho e dhier nikech tim marach kata tim mar juok mane kwere kod wuone notimo chien. To emomiyo kokinyi sani wan gi ji maywak, wan gi ji masandore, wan gi ji mathagore, wan gi ji misando. To gimomiyo isando jogi nikech timbe maricho mamono mane ok mor, ok mor Nyasaye mane kwerewa otimo chien. Jeremaya wacho niya, kwerewa notimo richo, to kata kamano gi sani koro gionge, to wan ema koro ikumowa nikech richogigo. Duong' odog ne Nyasaye. Ka ng'ato ok ofwenyo richo mar dala, ka ng'ato ok ofwenyo richo mar kwere, ka ng'ato ok ofwenyo richo mar gunda kata mar anyuola ma osechier e dala kata mosechier kuom nyithindo, wan gi richo moko kata timbe moko mag juok mag ura manyalo chier kuom ng'ato nikech timbe maricho mane kwere kod deye notimo chien. Jeremaya wacho ni adiera koro asefwenyo kuma thagruok wawuokie kendo asefwenyo kuma sand wawuokie. Kuma sand wawuokie en ni Kwerewa, duong' odog ne Yesu. Kwerewa notimo richo kendo ne gitimo timbe mamono e nyim Jehova. Ne gitimo timbe mag akweda e nyim Nyasaye maduong' mar nyalo mar polo. To e kinde ni koro kwerego onge, to wan nyikwayo kata wan tieng' ma wantie ni wan ema koro isandowa nikech richogi mane gitimo. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. Wan gi ji mawuotho e dhier nikech giwuotho e dhier kata gidakie dhier kata girwakore e dhier, gichulo udi e dhier nikech thagruok kata timbe mamono mane kweri otimo chien. Wan gi ji ma kata okinyi sani kata nyathi moro nyalo bet nosomo, kata kamano nikech tim marach mane kwaro otimo chien, tim marach mane wuoro otimo chien, iyudo ni kata ng'ato nosomo moyudo digri ma en kod certificate to tich monyalo yudo onge nikech ang'o? Tim marach mane wuoro otimo, tim marach mane kwaro otimo, tim marach mane dayo otimo chien. Kumno osemako mine kod chwo, kendo wan gi ji mang'eny ma kata mon kod chwo nyodonjo e keny to nikech gimoro mane kwaro kata dayo kata wuoro kata miyo notimo osemiyo pok oyudo kata nyathi. Osewuotho kuom ajuoke, osewuotho kuom jolemo, osemadho tie yien, kata kamano nyathi otame yudo. Pok ofwenyo ni nitie richo mane kwere notimo chien. En kuong' maluwo remo kuom remo, en kuong' malak ka modhono. En kowuok kiwuoyo to donjo kuom nyakwaro, kodonjo kuom nyakwaro to dok kuom dhok liunda. En gima dhi adhiya, omoko mola mola kodhi. Ka ng'ato ok ofwenyo richo mar dala mar kwere mag deyi, mochodo richono, mokwayo Nyasaye ng'wono kuom richo mar dala, to jalo ngimane ok nyal dhiyo maber. Duong' odog ne Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. To Jeremaya ofwenyo richo, ofwenyo kuma kum wuoki, ofwenyo kuma thagruok ma githagorego jo-Sayun, jo-Israel kaachiel kod jo-Juda. Thagruok ma githagorego gifwenyo niya, kata thagruok mwathagorego ni ok wathagre nikech wan wawegi mwatimo richo, ok wathagre nikech nyithindwa motimo richo, to wathagore nikech richo mag kwere kod deye, wathagore nikech richo manotim kapok onyuolowa, wathagore nikech richo manotim kapod waonge, to joma ne otimo richo gi koro onge. Koro ikumowa nikech thagruok, nikech richo kata richo mane gitimo, kendo ikumowa kendo wawuotho e sandruok nikech richo mane gitimo. Okinyi kawuono sani iwinjo mama, samoro iwuotho e richo, kata samoro iwuotho e kum, samoro iwuotho e thagruok nikech richo mane otimo kod kwaru, samoro iwuotho e thagruok nikech richo mane otim kod deye. Dong'e ni wan gi jomoko ma samoro kwargi kata dagi nyo janek sawasawa, nyo onego nyithindo e gweng' motieko, to okinyi sani en oa e dalano kata onyuol e dalano ka dayono kata kwarono onge, en bende kochung' to nitie kum mane Jehova okelo ne dalano nikech timbe mag kwere. Nitie kum mane Nyasaye oweyo ne dalano nikech timbe mag deye. To kodongo e dalani to kosefwenyo ni kara nitie kum moro, nitie tim moro mane kwarwa kata dawa notimo, to emomiyo gini timore. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. To Jeremaya oywak kuom higni mang'eny. Jo-Sayun, Jo-Juda, Jo-Israel giywak ahinya, ok ging'eyo kuma kum wuokie. To odiechieng' onogo mane Jeremaya ofwenyo, to chieng'ne manolame Nyasaye mokwayo ng'wono kuom Jehova. Nadiera Jehova isesandowa kendo wasethage wakadho e thagruok, wasedakie thagruok. Ji mokiewo kodwa osechayowa kendo gisenyonwa nyaka e lowo. Gik mabeyo ma gin go waongego kendo githirowa pila. To Jehova wasefwenyo ni richo mag kwere manotim kinde mapok onyuolwa, magi kuong' mwawuothe, mae kum momakowa, mae thagruok molwar kuomwa. Jehova koro ng'won ne dalawa. Okinyi kawuono ka ng'ato, dhako moro, dichuo moro, nyako moro nyalo fwenyo nadiera kum kara mawuotheni kata thagruok mawuotheni en thagruok mane deye kod kwere notimo. Wan gi mine kod chuo ma samoro deye kata kwere manyo wan go, kwerewa kata deyewa notimo timbe mag anjawo, norano nyithind ji. To emomiyo ka wan bende ka tinde wanyuolo nyithindo to nyithindwa wuok awuoka jok moran. Nikech ang'o? En ran mane otim kod kwere. Ne girano nyithi weggi, ne girano nyithindo e gweng' ma nyithindo noran ma kata nyithindo mane somo ok notieko sikul, moko noting'o gunde kachamo pok rabolo e ndara. Nikech ang'o? Kwaru notimo timno. To in bende kodongo e dalano to kuong' kata kum mane Nyasaye ole dalau in bende pok ka kuong' nomaki ne ok ing'eyo gima osetimore ok ing'eyo kaka notime to jal ma notime to koro onge ondiki e muma jeremaya wacho ni kwerewa notimo richo madongo ahinya e nyim nyasaye kata kamano koro sani gi onge to kum mane timbe mane gitimo mag richo mane ok mor jehova emomiyo tindi kumowa wapako nyasaye maduong' mar nyalo okinyi kawuono iwinjo mama kata ikadhe kum mar dala kata ikadhe kum mar kwere kata ikadhe kuong' mag gunda mag deye kod kwere momaki kata kitimo ala ing'e ni kuong' mar dala komako ng'ato gi timbe mag dala komako ng'ato to kata ng'ato obed nosomo mochako ala moro kata ochak tich moro to tije ne ok nyal dhi maber to dhi maber nade to kuong' mag dala omaki omaki mafwanda nitie gik moko mane dawu otimo kata kwaru notimo kata minu kata wuonu notimo to sani koro gi onge onge kuma kuong'no nyalo dhiye to mako mana jodala mana ka ng'ato ofwenyo moringo dhi ir nyasaye mowacho ni jehova yaye ma kuong' mosemakane ma kuong' mane jowa dalawa kata jokwerewa kata dewa ema notimo ruodh olweny jehova ing'won ne dalawa itim maber ne dalawa kendo wan gi ji mang'eny ma bende osefwenyo afwenya ing'eyo ang'eya ni dau samoro ne jajuok manego nyithindo e gweng' samoro ne jajuok ma iro nyithind ji otieko e gweng' kata kamano pok iya lamo nyasaye mondo ong'won ne dalau kuom tim mar kwaro kata mar dayo kata mar wuoyo kata mar miyo manotimo marach ne gweng' manotimo marach ne anyuola manotimo marach ne oweteni mamoko to kawuono ni onyuolu e dalane un kod kum odhiambo okinyi sani awacho niya ka ng'ato ofwenyo kum ma entie ka ng'ato ofwenyo jela ma entie mofwenyo kod chunye owacho kod chunye ni jehova okinyi ni sani asefwenyo afwenyo ni kara kum mawuothe en kum mane kwarwa notimo afwenyo ni kara thagruok mawuothe en nikech richo mane dawa kod kwarwa notimo ka an pod na onge muma ndiko niya jeremaya owacho ni kwerewa notimo richo e nyim jehova kata kamano sani koro gionge to sani koro wan emikumwa nikech richogi mane gitimo wan gi ji mikumo kod sani wan gi ji makatho e thagruok wan gi ji man thage e shida nikech kum kata thagruok kata richo mane kwere notimo chien duong' odog ne yesu ma ruodh nyalo to ka ng'ato dhako moro ka ofwenyo kod okinyi sani mowacho ne nyasaye maduong' niya jehova an kod asefwenyo richo mar dala wuoro mangima richo mar deye kata richo mar kwere mosemako dalawa mosemako anyuola jehova in ema inyalo gola kuomni duong' odog ne yesu ma ruodh owarwa okinyi ng'ato nyalo fwenyo okinyi kawuono ng'ato nyalo fwenyo mowach kod chunye niya adwa namany nyasaye mar nyalo jal manyalo gola kuong' mar dala adwa namany nyasaye mar ono jal manyalo gonya jela mar dala wan gi ji modakie jela odakie shida odakie thagruok mar kwere mane richo mane gitimo chien to kinyi kawuono ng'ato nyalo fwenyo mowachi ne nyasaye niya jehova kata obed richo mar dala jehova kata obed richo mar kwere jehova kata obed richo mar deyi manotim ka onge wuoro maler mosemako kotha mosemako nyithinda mosemako ngimana mosemako kenyena jehova asekwayo ng'wono wuoro maler igola kum igola kum kod jela mar siko mar dala mar gunda jehova ni kod nyalo jehova ni kod teko onyalo golo ng'ato kod okinyi sani obed kuong' mar dala ing'eni wan gi ji mang'eny ma samoro soma soma en kod barupe monyalo yudogo tich to kata kamano ok onyal yudo nikech owuotho e kuong' mar dala aduong' nodog ne yesu owuotho e kuong' mar dala Uwuotho e richo mar dala, uwuotho e richo manotim kod kwere, uwuotho e richo manotim kod deye, uwuotho e richo manotim kod wuone kod mine. Iwinjo ka ng'ato ok ofwenyo richo mowuothe, ka ng'ato ok ofwenyo kum, kata ka ng'ato ok ofwenyo gima kelo thagruok ne ngimane, to jalo ok nyalo dhiyo maber. Jeremaya ofwenyo owacho ni adiera, kara waseywak chakre Jeremaya achiel, ywagruok mar Jeremaya mokwongo achiel, chakre Jeremaya achiel ywagruok mar Jeremaya achiel nyaka ang'wen Jeremaya ne ywak aywaka ne giywak aywaka nikech thagruok mane ginitie ne giywak aywaka nikech shida mane gikadhe ne giywak aywaka nikech jela mane ginitie nikech richo mane kweregi otimo to e kar Jeremaya ywagruok mar Jeremaya abich koro eka jogi fwenyo ni kara thagruok ma gisethagore kara kum ma gisekale kara nyiera mosenyiergi kara thir mosethirgi ithirogi nikech richo ma gikwere manotim e kinde ma gikweregi kara gikadhe richo mar deye manotim e kinde ma gideye kata kamano kamano deyego koro onge, to nikech gin rembegi, mano remo mane ginitie, omiyo kuong' cha kod thagruok cha kod jela cha oa malo. Koro gin ema ikumogi e richo mag kwere, gin ema ikumogi kuom richo mag kwere, gin ema ikumogi kuom richo mag wuone kod mine. Odhiambo sani kata okinyi sani ng'ato nyalo fwenyo ni Jehova yaye, in ema koro inyalo resa. Koro Jeremia ywak ni yaye Nyasaye, ang'o miyo wiyi osewil kodwa? Iseweyowa lwet wasikwa nang'o? Wasethagore pile kendo watiyo tich ne wasumbiniwa. Jo koro wasumbiniwa mane tiyonwa tije ema sani koro watiyonegi. Dong' wan gi ji mang'eny ma samoro ne nigi pesa to piny oloko kendo kinde koro sani jachien noloko gino ma jok ma nyotiyoni ema koro itiyonegi. Nikech ang'o? Richo mane otim chien, richo mane ng'ato otimo chien, kok ofwenyo richono to jalo nyalo wuotho e thagruok. Ka ng'ato ok ofwenyo richo mane otimore chien, kata kinde mane onge, kata kinde mane entie, kata kamano richo moro notim chien, gima notimore chien nyalo a malo ma keth ngima mar ng'ato, ma duok ng'ato to e lowo, ma kata kanyo osedhi malo to lwar kosigo moa e wi bodi ka mtoka ringo. Jalo nyalo lwar matek ma ngimane kethre, ma ngimane wuore. To ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye mar nyalo mar ono, Nyasaye maratego mar nyalo mar auma lweny, ma ng'ato ofwenyo ni Jehova, an koro asefwenyo kuomi, adwa ni mondo igola richo mar dala, adwa ni mondo igola richo mar agunda, adwa ni igola richo mag kwere kod deye, gik mane gitimo uro uro maler, Jehova mondo ikete thuolo. To e buk mar ariyo mane wasomo, e wasomo buk mar ariyo e buk mar Mathayo 15 matindo tindo 13 mane Muma wacho niya, ni Yesu to nodwokogi niya, ni gimoro amora mane Wuora ma e polo ok opidho ibiro pudho. Duong' odog ne Nyasaye mar nyalo mar warruok. Ing'e ni wan kod gik moko manie ngimawa ma wan to nyok watimo. Wan kod gik moko ma nyo wadongo adonga e dala moro to wapo ka ginyogore kuomwa. Wan kod gik moko maluwowa aluwa ma kata wanie boma, kata wan e piny Nairobi, kata wan e piny Kisumo, kata wan e Mombasa, kata wan e taon mane, tiyudo ka gigi luwowa aluwa, gin jochiende mag agunda mogo tach e ngimawa. To Yesu Kristo koro jopuonjre niya, ni gimoro amora mane Wuora ma e polo ok nopidho, koro gini ibiro pudho. Koro kata obed kuong' mag kwere, gino Jehova biro pudho. Kata obed kuong' mag deye, Nyasachwa biro pudho oko, nikech mano gima ok nopidho, mano gima ikia kaka nobiro. En richo manotim kod kwaru, en richo manotim kod dau, samoro en richo manotim kod minu kata wuonu. To Jehova wacho ne jopuonjrene niya, ni gimoro amora mane Wuora ma e polo ok opidho, gini ibiro pudho oko. Iwinjo nitie ng'at manyalo pudho ni kuong'no. Jal manyalo pudho ni kuong'no en Yesu Kristo ma ja Kalvari, Yesu ja Nazareth, Hosana ma wuon owarruok. Iwinjo kata kuong' miwuothe, kata bed ni iwuothe kuong' mag dala, kata bed ni iwuothe kuong' mag deye, kata bed ni iwuothe kuong' mag wuone kod mine, jal manyalo golo ni kuong'no oko en Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Muma ndiko ni Yesu Kristo kono jopuonjre niya, ni gimoro amora, duong' odog ni Yesu, gimoro amora mane Wuora ma e polo ok opidho, gini ibiro pudho. Kata okinyi sani ok ang'eyo kuong' miwuothe, ok ang'eyo thagruok miwuothe, ok ang'eyo gima ikadhe sani, to samoro gima ikadhe no ok en gima onego ikadhe. Wan gi ji mang'eny, wan gi mine kod chwo ma thagruok ma githagorego ok en thagruok ma gikelo kendgi giwegi, ok en kum ma gikelo kendgi giwegi, ok en dhier monego obed jal modhier, to owuotho e dhier nikech kuong' mag dala, owuotho e dhier nikech timbe mag richo mane otim chien kapod onge. To Yesu wacho niya, ni gimoro amora mane Wuora ma e polo ok opidho kuom ng'ato, gini ibiro pudho. Ok ang'eyo obed ni kuong' mowuok e ngimani, e kuong' ma in ok ing'eyo kuma nowuokie, jal manyalo resi, jal manyalo goli e jela, jal manyalo golo ni nyiera, jal manyalo pudho chai mosechaigo, en Yesu Kristo ma Wuon warruok. Ka ng'ato walo Kristo, ka ng'ato walo Nyasaye, ka ng'ato walo Wuon warruok, to jalo bedo thuolo, to bedo thuolo chutho. Ok ang'eyo gima oseti kuomi, en ang'o moti e odi kanyo? Koso isenyuolo nyithindo, to nyithindo rourni lilo. Koso isepuonjo nyithindo, to kata tich ma nyithindo yudo onge. Gidonjo e kibarua, to gin gi tije mabeyo ma gisomo, ma gin gotese monego giti. Iwinjo jal manyalo golo shidano, jal manyalo golo kuong'no, Jehova kende. Yesu Kristo wacho niya, ni gimoro amora mane Wuora mane polo ok opidho, gin ibiro pudho. Kata okinyi sani obed tuo manyo odonjo e ngima ng'ato. Wan gi jok moko matuo, ma en tuo mar remo mar dala, en tuo mar kwere mag deye mogore kuom ng'ato miwinjo. Iwinjo kiwacho niya, mano to tuo mar dalano. Jal manyalo pudhi oko, jal manyalo pudho tuono oko en Yesu Kristo ma ja-Kalvari, Hosana ma ja-Nazareth, Yesu Kristo ma wuon warruok, Yesu Kristo ma nyakwar Obedi, osiep Lazaro ma ja-Bethania, Nyasachwa manyalo timo ni ng'wono. Iluongo Yesu Kristo, osiep Maritha gi Maria madhako. En ema ka ng'ato owalogo, to Jehova nyalo ani malo kod teko miwuoro. Nyasaye nyalo pudhi oko nyaka e dong' mar dala, ubed jochiende mag dhier mag mifwadhi, mag gunda mag deye kod kwere, moa malo mogo tach e ngimani, moa malo mogo tach e odi. Jal manyalo pudho gino oko en Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Jal manyalo goli e jelano en Yesu Kristo ma wuon warruok. To mana kifwenyo kuom Yesu, duong' odog ne Nyasaye maduong' mar nyalo. Ere ng'at maneno gimoro modwaro Jehova mondo ogole oko? Nyasaye manyalo golo kuong'no, obed kuong' mar ohala ma kata kitimo ohala, ohandi no podho apodha, kata nyi kawo pesa e bangi mi olo loan, loan nyorumo mok ing'eyo norumo nang'o. En kuong' mar dala maluwo nyithindo ma kata gichako ohala to ohala ok nyal timore. Wan gi ji mang'eny ma kata kondik e tich to ok onyal tieko tich, ok onyal tieko higa achiel e tich nikech ang'o? Owuotho e kuong', owuotho e lana, owuotho e jela mar dala. Iwinjo jal manyalo golie gino en Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Wan kod mon ma bende osekendi, dichwo ma in go samoro mar abiriyo, samoro en mar adek, samoro en mar ariyo. Gima koso, gima miyo ikosana gi chwo, gino bende kata kibedo minono mos, tiyudo ni ok en gimoro malich manyalo miyo ng'ato wuok e ode. Kata kamano ipogo apoya kiwuo, nikech iwuotho e kuong' mar dala, iwuotho e kuong' mar kwere, iwuotho e kuong' mag agunda, iwuotho e kuong' mag anyuola. To kawuono nitie jal manyalo pudhi oko, iluongo Yesu Kristo ma nyakwar Obedi. Iwinjo wan kod mon kod chwo ma samoro osedak e keny, osedak e keny ma entie. Nyo kendo dhako mokwongo, nyo obedo go kata higni adek, nyo owuok ka onge nyathi, ochako kendo mar ariyo, ochako odago kata higa achiel, onge kod nyathi. Gima timore, wan kod kuong' mowuothe, duong' odog ne warruok. Kuong' ne miwuothe no ok en mari, to jal manyalo pudhi oko e kuong'no en Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Okono jopuonjrene niya, ni gimoro amora ma Wuora ma e polo ok nopidho kuom ng'ato, gini ibiro pudho oko. Iwinjo kuong' miwuotheno, kuong'no ok mari. Iwinjo jela ma intieno mama, jelano ok en mari. Iwinjo thagruok miwuotheno, ganyiera kod ajari kod ajara miwuotheno. Iwinjo Jehova nitie, jal manyalo pudhi oko. Iluongo Yesu jabarona, Hosana ma ja-Kalvari, Yesu ma Ruodh Salem, Nyasaye maduong' mar nyalo mar lweny. Iluongo Kristo jal ma ume lach, jal ma nobaro nam nyim jo-Israel. Kata kawuono koda sani, iluongo Yesu jal mar aono, jal mopong' kod ng'wono e lwete. En ema onyalo timo ne ng'ato ng'wono kod okinyi sani, mogoli oko e pidh buru kama intie, mogoli oko e jela mar siko mag dhier mag dala momaki mafwanda. Obed richo mane kweri otimo, obed richo mane deye otimo, obed richo mane wuoni otimo, Jehova mar marwa, Nyasaye maratego mar nyalo, Jehova ema nyalo timo ni ng'wono. Mana ka ng'ato walo, mana ka ng'ato ofwenyo, mana ka ng'ato ong'eyo kama richo ni oago, duong' odog ne Yesu ma Ruodh nyalo. Jehova wanitie en kod nyalo, en kod teko kod okinyi sani. Onyalo ani malo kod teko. Owacho ni ok odewora kata isewuotho kuong' mag dala kuom higni adi. Samoro nyaka ne nyuoli gima ber miseneno onge. Kata isomo, kata in kod certificate, kata itimo ang'o to onge gima iber neno maber. Kukinyi kawuono sani, jal manyalo goli e jelano, jal manyalo goli kama ikwameno, jal manyalo goli kama imokono, en Yesu Kristo, jal maler e TV ka kod okinyi. Okinyi sani awacho niya, ka ng'ato ni kod yie, to abiro lamogo Nyasaye mondo one teko mar nyalo ka pudhe kuong'o mag dala. Ka ng'ato oyie kuom Yesu, to abiro lamogo Nyasaye mondo one Nyasaye maratego, Nyasaye ma janyalo ka pudhe oko e nyiera kod dong' mag dala. Wan gi jok ma modong' e dala ma gik mabeyo mineno kuom ji ok nyal ne kuomgi nikech kuong' kata kod richo mane dala otimo e kinde ma podi onge. Samoro notim, samoro kapod otin. Jal manyalo goli oko e kuong'no en Yesu Kristo, jal manoloyo tho. Hosana ja Kalvari, Yesu Kristo ma ja Nazareth. Iluongo Yesu ma nyakwar Obedi, Hosana ma nyakwar Jesse, Yesu Kristo ma osiep Lazaro ma ja Bethania, osiep Maria gi Maritha madhako, Yesu ma Ruodh warruok, jal mopong' kod ng'wono e lwete. En ema onyalo timo ni ng'wono kod okinyi sani. Adwa nalamo kod ng'ato Nyasaye, jal moseloso winjo, jal moseloso yie. Kama intie no, adwa ni kinyalo chopo e TV, to adwa ni mak TV no. Ka ok inyalo chopo e TV, adwa ni ibed kod yie mondo ine teko mar nyalo mar warruok ka Jehova timo ni ng'wono kod sani. sani. Nyasachwa jaadiera, obiro bedo ni jaadiera kata sani. Nyasachwa jang'wono, obiro bedo ni jang'wono sani. Kata weche osekethore, kata ji osechayi, kata ji osenyieri, kata ji oseboli, kata ji oseringi, kata dala wuong'uli, ma in gik mabeyo mineno e dala ok nyal ne kuomi. Iwinjo kata ituo, ma in e osiptal, in, in isewuotho kuom osiptende, isewuotho kuom dakteche, to chango tami iyudo. Kawuono kuom Yesu, duto te biro nyalore. Yiena mondo alam kodi Nyasaye, ke mondo Nyasacha otimni ng'wono. Ywe mondo alam ni Nyasaye mar nyalo. Nyasacha kendo wuonwa, Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Ja-Kalvari asemiyi duong'. Erokamano Ruoth nikech ng'wono mar ngima ni ora TV ka kod okinyi kendo e Jumapil mar adek e dwe mar ochiko ni. Wuoro maler mondo aler kuom wachni. Jehova ne jawinjo ni, ne janeno ni Nyasache Muma oseloso winjo, oseloso yie kuomi. Wuoro maler an e malo kod teko. We oneni kod otonga wang'e. Igole oko Nyasaye. Ipudh gima rach e ngimane. Ipudh kuong' mag dala, kuong' mag kwere, kuong' mag mier, kuong' mag deye. Jehova ipudhe oko. Wuoro maler igole oko Nyasaye. Igwedhe ngimane, igwedho ode, igwedho tije, igwedho ande. Irad gi dwaro mar chunye, iywe pi wang'e mosechwer. Ia malo Nyasaye, ikuod wi wasike. Jehova mondo ong'ere ni in kendi e Nyasaye, e bathi to onge Nyasaye machielo. Erokamano Ruoth nikech isewinja. Erokamano Babana nikech isetimo mana kuom yie nyingi maler e nying Yesu Kristo ma Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodhwa erokamano. Mosetimo maber kod okinyi sani. O Nyasachwa jang'wono, adwa ni mondo ibed kod yie kuom wach moselame Nyasaye ni gino osetimore to obiro bedo mari. Awacho nyinga achako anuoyo Bishop Joseph Odindo. Ajaseme kakelo kit mikayi jalo mowara jatich Nyasaye. Gi sani adak e piny mar Nairobi kama iluongo ni Kibera. Kibera dak kama iluongo ni Olympic, Olympic Estate. Kanisa wa be ni Kibera kama iluongo ni Katwekera. Katwekera kanyo kichopo to imanyo kanisa mar PAG, kanisa wa ni opposite PAG Church, Katwekera kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi. Kaponi in kod wach midwa ni walamie Nyasaye, nembni makadho piny kagi gin maga 0720 31 60 52, 0720 31 60 52 kata 0788 43 91 18, 0788 43 91 18. Ka Nyasaye otimoni ng'wono, idwa ni wago mbaka kata idwa ni mondo ichokri kodwa, tibiro to walamo Nyasaye. Ka in ng'at ma ni Nairobi, oh, ibiro Kibera, kiloro Kibera Olympic, igoyo sime to wakawi to nying Jehova yudo duong'. Wachak warad Jumapil manyien e sa machalo kama, kwa winjore kuom wach ma Jehova biro miya kendo. Shalom. Amen. Olimo ya osiepa yugo.